ipango oganda. Ipango oganda kokalo e duond bura mar ODM ka. Ma iwacho ni Dr. Oburu Oginga mondo odhi adhiya en e wuon ODM nikech en ogayi. To king'iyo kawuono moko kuom thuok ODM ma koro ne nitiere Busia, Governor James Orengo ma Siaya ne nitie, Jagoro Edwin Sifuna ne nitie, jaod bura ma Embakasi East Babu Owino ne nitie, gi jotelo mamoko. Bende ineno ka gin bende nikech kuondgi ema ne ODM emomiyo duond bura ma miluongo ni ODM ni ne bedo gi mbi. Ni neno ka gin bende gin mana gi a significant number. Joma noyuoro, ok awach ni mago gin jok monyiso ni mago ombulu, to joma noyuoro mar dhi chiko itgi ne gin. Ne gin agina kwan mar oganda ma bende inyalo go wang'i mondo ing'e. Mae golo sigla mane ne duond bura madwa ni oriwre gi duond bura machielo maonge gi yom yom. George. Erokamano kuom meda mic. Aparo ni nasenyisi ni kidhi e pend chikewa, mokwongo mondo ibed gi party, mondo obed gi following nyaka i respect chapter 1. Sovereign power man the people. Then two, ichak idog ing'iyo chapter 4 mawuoyo about quite a number of rights. The denominator kanyo en Bill of Rights. Koro Babu Owino gi the likes, eh? Gin gi haki gi mondo gitim gima gitimo. But adwa nanyisi kaka un jofwambo. Ja Kenya is a political country. Kenya en siasa no, en omoro ji. Ochalo mana dhi wero gi kwaya kanisa. Ma kata in eminyalo yudo muscle moro tinyalo choko ji, gibiro biro. Iwinjo? But the day ma gibiro nyiso ji adieri margi momiyo gichoko ji. An mano emomiyo an tatang' kodgi kidogo. Ok ni giricho, gin our brothers. To kendo wawero the same song. Gimomiyo atang' kodgi kidogo. Awinjo paro moro ga ka ni gidwa ni wadog waba kidi e barabara. To kitgi ni emomiyo neno an gi Ruto ka. The day ma gibiro nyiso jaluo ni wadog uru wadhi waba kidi. Anyisi for free. Kata the day mo Oburu geni ibiro nyiso ji ni party wa mar ODM ka wadok ba kidi. Mano to abiro kon ka gi daktari. Jaluo mabiro dong' chama no ibiro manyo. Okay. Daktari, ang' ng'adi matin nikech adwa ni mondo mi aliet ochop wiye kanyo. In mana kare, an ayie gi George Aliet, manie ng'ama ng'ata kabisa. Ing'e gima timore ni kura maduong' mwamanyo en mar two term mar President Ruto mamalo ka. Kanyo ting'e ni wariwore gi George kabisa. Kendo wan kanyakla. Manyiso ni jaluo nigi Ruto. Mano adwa ni iwinj malong'o. E thuolo masani ma wantiere, kaluwore gi hawi marach manyotimorenwa ni Raila Amolo Odinga koro onge. Jok modong' mokasowa kod Linda Ground, kuma koro apogore gi osiepna ni, mokasore gi Linda Ground, moko gin Linda Uhuru, moko kia ni en Linda ang'o, mokasowa gi Linda Linda gi. Gimomiyo wapogore kodgi en ni gik ma gidwa linda go en japiny emowinjo bed ni walinda. Nikech iwinjo ka George Aliet ogolo dhok moro ni zoning. Manyiso ni zoning ni e gima ng'ama wacho Linda Ground cha dwaro mondo mi otuotne kare kanyo mondo mi kik piem kode odog kanye, odog e bunge. Kanyo kuma opogore nikech mano ok ng'ama rito japiny. George ing'e ni jogi kuom thuolo mang'eny gimomiyo koro ODM dhi chendo. Kuom thuolo mang'eny ne gikasowa kaka jopiny ni wadhi konyo baba kanye. Adwa ni iwachi nikech ing'eyo. Wadhi konyo baba kanye? Malo. Okay. Iwacho ni malo. Kendo gikasowa ni miwauru gini wadhi konyo baba kanye? Wadhi konyo baba Raila malo. Kuom higni gi higni. To sani hawi marach ni baba koro onge malo. Koro giduogo piny ka kar mondo mi giwach ni koro baba onge malo, koro oduogo konyou ka. Gin be koro giduogo ginyiso jopiny e zoning mane iwinjo ka Aliet wacho cha. Ni ritnwa uru ground ni, ritnwa uru ground ni. Mondo mi uchak utim ang'o? Uyierwa nikech baba manyocha ting'o badgi cha onge. Ng'e maber ni oganda moyierni, obed governor, obed MCA, obed senator, obed women rep, obed mbunge, obed ng'a, jogi te ka e thurwa kocha ka a mwalo nyocha iyiero gi kura achiel. Kura di? Kura achiel. Ema nyocha iyiero gigo. En nyiyiero gi kura achiel nang'o? Nikech wan kaka oganda ne waseketo ni kuchwa te wanyumo wamiyo baba. Wanyiso Raila ni gimitim gimidwaro ema mondo itim ang'o? Itimgo kisetieko tiduoknwa. To Raila ema kwanyo ni in ng'ani ema mondo mi, ng'ani ema mondo mi, ng'ani ema mondo mi. Gi kura di? Kura mar Raila ema nyocha tero jogi. Koro kuch Raila sani onge. Ka kuch Raila onge, kaeto Raila ma bende gisiko ni gidhi konyo malo bende sani koro ang'o? Onge. Koro sani biro chuno jogi ni mondo giduog ir jopiny, mondo ginyis jopiny ni koro Raila onge mwadhi konyo malo, un ema koro oduogo konyou ka. Kar mondo mi ginyis jopiny ni waduogo konyou ka, to gin pod gikaso jopiny ni wabiro linda ground. Ritnwa uru ground mondo otimnwa zoning, be mwadhi nyiso Ruto mondo obi otim ang'o? Obi otim zoning ka, mondo kanye kik piem kodwa. Koro ka wan wasiko ni wadhi konyo Raila malo, linda ground, jopiny to wanatinegi karang'o? Kanyo kende kuma nitiere gi pogruok gi jogi. Miyo ka gidwa biro wuoyo kod President Ruto, ka gidwa biro wuoyo gi UDA, an ok atamora. An ayie ni mondo UDA olos kod ODM. Penjo mapenjo maduong' ma bende koro apenjo George ka. George Aliet, ok George Bati. Mapenjo koro George mosiepna ma agem. Ni to George, koro wan kaka UDA, kaka President Ruto, koro wan wadhi wuoyo gi ODM mane? Nikech ODM ok nyal wuoyo gi ODM ka jaduond ODM ma spokesman mar ODM miluongo ni Secretary General onge. Mano koro wadhi wuoyo gi ODM mane? Mano ing'e ni ODM mar Linda Ground ma onge kod Secretary General. Gin gi party leader to kod gin gi chairman. To nitiere ODM machielo ma en Linda Uhuru ma sani koro osedonjo e group mar Azimio. Wacho ni Linda Mwananchi. En Linda Uhuru, onge Mwananchi ma gilinda omera. En Linda Uhuru. Daktari. To mano gima giwacho to an bende dong' yiena mondo mi awach gima ang'eyo George. Kae koro in ikela ka mondo mi awach ni gima joka wacho koso mondo mi awach ni gima ang'eyo. Wawach gima nitiere. En mano giwacho. Gimomiyo en Linda Uhuru en Azimio manyo Uhuru oketo kanyakla mondo otim ang'o? Mondo ochak opiem godo gi Ruto. Emomiyo ineno ka Secretary General mar Azimio. Donge iwinje kowuoyo? Donge iwinjo ka Secretary General mar Azimio ma en osiepna Karoli Omondi, donge iwinjo kowuoyo ni en odhi rito Azimio gi malo to Sifuna rito ne ODM gi kanye? Gi piny. Koro kanyo gisetimo ang'o? Mano dong en Linda Uhuru nikech Uhuru e wuon Azimio ma koro timo ang'o? Ma koro chien. Koro an apenjo George Aliet ni koro wan wadhi wuoyo gi ODM mane? To nyoro bende nyo waneno Kibira ka Winnie bende odhi owacho ni en ok bi buoge. En be oloso ang'o? Oloso rally mare. Koro macha be diang' awach ni macha kamoro en ODM Asili kata nyalo bet ni en ODM Linda Baba. Koro wan wadhi wawuo gi ODM mane? Wadhi wawuo gi ODM Linda Uhuru, wadhi wawuo gi ODM Linda Ground, koso wadhi wawuo gi ODM Linda Baba. Wadhi wawuo gi ODM mane? Ni penjo Aliet. Apenjo George Aliet. But imiya